Nyinga en James Oyugi Were, director mar James Were Foundation kendo former MCA ma Nyalenda B Ward. Machiegni ahinya e twak e weche manyien kendo rwaki ahinya e Lolwe TV. Iwacho ni in director mar James Were Foundation. Yes. Kwachako kanyo gi foundation, foundation maybe en riwruok moro ma samoro nitie gik ma bende utimo bende koro konyo. Inyalo lero mana to foundation ni ang'o gini ma bende koro iketo nyime ma bende ikonyo godo kata otimo ang'o? Erokamano, erokamano. Riwruok mara mar James Were Foundation en nochake higa 2016. Nochake mondo okony nyithindo mok nyal kata mond liete kata chenro mag tiego rawere mondo obed gi mijing'o e community wa mondo mi gibed ni ginyalo gerore kendgi kata ginyalo timo gigi giwegi. Kendo ne wachake mondo wang'e ni nyithindo odhi skul kamoro amora ma gintiere. To kendo ne wachake kwang'iyo godo programs machalo kata ng'iyo ni alwora kuonde mwadake bende ler. Ka ler kuonde ma wadake ok ler, to wamanyo joma wanyalo riworego mondo wang'e ni alwora kama wantiere obed maler. Koro king'iyo e mano waseng'iyo koro oganda notache wach mar keto alwora obed maler. Nyalenda B kaka en achiel kuom ma bende samoro weche mag ler ok nyal bedo makare kaluwore gi kit dak ma bende ji odak. Ere kaka this foundation osekonyo kanyo wach mar keto alwora e yorno makare ahinya? Erokamano, erokamano. Anyalo wacho wadwa Jesse ni foundation osebedo ka wabedo gi riwruok kendo gi tudruok gi migepe mopogore opogore e keto alwora maler. Kendo wasebedo kwatimo clean up exercise ma wakwanyo taka to wasebedo ka kuonde moko ma hotspot bende ma ji biro bole takataka kata gotieno mosemiwa report to watudore kata na gi county mondo wang'e ni to bende omiwa lori maduong' mabiro choko takataka mondo kuondego odong' maler. Anyalo wacho kata chon kane pod an e ofis kaka MCA, Simba tok Jolomino Health Center ne hotspot. To ne wayudo ni en hotspot ni ok jo Nyalenda mane bole takataka. Takataka ne a nyaka Milimani kuma Wahindi odake. To gima ne kane wabedo gi community sensitization ma wawinjore gi jopiny, ni to ang'o ma wanyalo timo maber mondo gini ne watieki? Ne wawacho ni kanyo wagere ablution block. Ma ablution block no kane wa ne wagero morumo ma wamiyo yudhe mane a around kanyo ni manage ne watieko wach mar taka no. Sani kendo ineno ka taka koro owuok Simba koro chako dhi in between Jolomino Primary School e diere kama iluoke geche kani emiyudo ka ji ochako tero jopuke takataka. Koro mano bende wasechako ma bende wariwore gi partners mang'eny kata jok ma bunge local bunge man kanyo. Watudore godo mondo wang'e ni evacuation otim regularly mondo mi kik wabed gi alwora marach manyalo kelo kendo tuoche mang'eny manyalo hinyowa. Iwacho ni tudori kanyo to kod migepe mopogore opogore ji kaachiel to kod jobunge. County bende nitie kaka koro konyo kae. Yes, county nitie nikech county emokelo emobiro evacuate. Yes. To jogo ma bende koro choko gigi koro mago to manage gini as foundation. Yes. Erokamano ahinya. Nitiere wene wach mar ne waneno ka aora mano ma iluongo ni aora Nyalenda. River Nyalenda. Ne ji nyiso osebedo ka ywak ni taka ke joma odak e alwora kanyo bende to ne kelo initiative mar golo gigo ma bende nitiere e iye kanyo. Chenro mane ma bende in kode nikech ang'e ni samoro ok orumo to en gima samoro kata kod geng'o gigo ma samoro kelo lilno. Erokamano, erokamano wadwa Jesse. King'iyo wakaw thuolo ka koth ochwe Nyalenda. Koth kochwe tiyudo ni mier mantiere machiegni gi aoregi bedo gi pi mar moting'o nyaka minyaga ma samoro chako miyo jowa yudo tuoche mopogore opogore. Iyudo ka kolera nitie, typhoid nitie, ma thiedho chako bedo chandruok. Koro omiyo magi wasebedo gi paro ni to ang'o ma wanyalo timo mondo mi wayaw kata waywe aoregi gibed maler. Nikech jowa obedo ni aora moneno noneno mana ka gima kar taka. Ng'ato kata nie ot kata nigi gimoro kata nyathi emolosore matin to osedire e pi. Yeah, ma koro aora gi odhi opong' gi taka ma koro bende pigegi ok dhi. Omiyo nyicha abedo piny gi group miluongo ni Dunga CBO. Ka nyicha giorona barua ni gidwa timo initiative machal kama. Ma wabedo piny mwago mbaka ni yawa. Gigi endi ok ditim kendi. Nyaka ji riw paro, nyaka ji riwre ma gik ma wan go matin mondo watim. Ma emomiyo ne wariwore gi Dunga CBO mondo wang'e ni pigni waywe gik mantie e iye wagolo mondo mi pi oring maber ma ok okelo pollution moro amora. Koro miyo ma en gima wadwa timo, ne wachake mana gi Nanga Bridge. To en gima wadwa timo madhi mwadonj nyaka e nam, wadwa time nyaka kwadok chien nyaka bad Uhuru kucho ma wadhi kode nyaka kuma oaye source ne. Yeah. Yani kuma owuoke no emiyudo ka koth kochwe to samoro overflow nyaka mag lagoons mag Kiwasko ka be chako spill to chako donjo e iye ka to kelo challenge ne jowa. Yes. Ne in MCA ma Nyalenda B ma bende koro ne bedo oko mar ofis from 2017. Nyaka gi sani bende in gi lek mar dok? Yes. Wadwa Jesse an gi lek mar dok. Nikech change ma bende gombo kelo kopogore gi mano bende nisetie kinde mokadho gi sani, ang'o ma dhiri mondo idog iti ne Nyalenda? Mano bende onyalo kwano na kanyo gigo bende ma ichano timo ne Nyalenda B. Erokamano, erokamano wadwa. An amor ka sani kamoro amora madhiye tawinjo ka jo Nyalenda nigi ilo mar wacho gik mane asetimo. Awinjo ka jo Nyalenda nigi ilo mondo aduog ati. Nikech kata nobedo ni nokoyiera 2017 to jo Nyalenda neno changes mana wa initiate. Nikech kane adonjo e ofis 2013 ne wadonjo ka onge structures. Ne en nyathi ma koro eka onyuol manyien, devolution koro eka nobiro. Koro eka nochakore. Tiyudo ka wadonjo ka wan gi crisis nikech telo maduong' ma national ma Nairobi ne nitie kono nikech nomawa. To ka nomawa to ne wan gi challenges. Wakwongo wayware mang'eny ka ji dhi e court, ka ji pod gore, higni ariyo ka pod wawes. Ka wachako higni mar adek, kendo koro eka wadonjo koro waloso structures ni to gini nyathi manyien odwa wuotho nang'o. Kwachako tich watiyo mana higa mar ang'wen to higa mar abich bende tam ochako ng'adore gi e nus. Koro wachalo joma otiyo higni achiel to higa achiel mwatiyo ni wayawo yore kamoro amora. Nyalenda bi kaendi ne onge kata kama gari mar simo mach ne nyalo ringe ka ot wang'. Onge kama ne ambulance ringe ka ng'ato tuo. Nodiyore odiyore. Ne gin gik mathindo thindo thindo ma mtoka ne ok nyal kadhe. To ma is the first assignment mana regime watimo county mane watimo ma wayawo yore kamoro amora. Kane wantiere kaendi kendo ne wachako wabedo through dwaro ma jodunga ne wagero dispensary kanyo ne jodunga nikech ne waneno ni wuotho adunga kidwa dhi kata samoro ng'ato tuo to odwa ringo nyaka district ne waneno ni mano challenge. Wakelo osiptal nikech ma devolution ne wagolo resources malo kwakelo ang'owa piny. Teche kane Nyalenda kaendi ne crime rate ne ni malo nikech ne en mudho kamoro amora. We made sure ni teche notwe kamoro amora. Mano inyalo wuotho kata iya mana tich saa auchiel saa abiriyo otieno to you are safe. Inyalo wuotho midhi michop ang'o? Michop e odi. Aore king'iyo area ma Nanga, area ma Dunga, area ma Kapuothe, gimoro ni pi ne daro ji norumo nikech ne wayawo aore. Koro sani aneno ka gigi oduogo back to kuma ne wadok. Kane isetimo magi duto te first term mano ma bende uyawo devolution. Ang'o bende koro idwa omo kendo? Aneno ka chich maybe samoro ni idhi ka gima ne ichopo kuma kare ahinya. Nderni beyo. But pod dream na ni nderni moko mane wayawo gi onego gibed bitumen standard. Nikech bitumen standard bende ka gisebet to ok yot mondo mi gibed washed away piyo kaka Maram Road bedo. Yeah. Kendo lekna machielo en ni jok mane wasegolo e midhiero mar pi ochako dok e midhiero mar pi. Lekna ni jogi en dwarona ni kik ichak dhi mbele gi hinyruok. Wach mar pi maturo gi no wachak watiek kendo. Yeah. Wach nikech aore ne wayawo ndalo oro to ne wayawo gi te ma ka koth chako chwe to giyudo yo channel ma gidhi godo e nam ma koro ok gichak giduogo hiny jowa. Nikech sani iyudo ka gimuko jowa koro dwa gedo every year. Nikech odi kawuono kibiro koth omuke ogoye piny. Idhi yudo pesa kendo kanyo midwa gero ot manyien the following year. Midhiero mane maduong' samoro kata wach maduong' ma bende iwacho ni an to kaka an mheshimiwa Were adwa ni kadok next year 2022 ka Nyasaye oyie adonjo to mae gima adwaro timo ne jo Nyalenda. An lekna maduong' en ng'iyo ni nyithindo odhi skul, mano moloyo. Kisani kata king'iyo pod iyudo ka challenge pod nie bursary. Yeah. Mano emomiyo through James Were Foundation pod asebedo ka achiwo scholarship. Adwa ni nyithindo osom nikech nyithindo gi are our future leaders. Yeah. Kata ka en legislation mitero e bunge mondo mi wamed allocation mar bursary obed mang'eny, I will do that and mano e lek madwaro mondo mi wang'e ni nyithindo somo. Kendo wadwa ni wamama bende oyud nguvu mar timo ohandni gi through women fund ma kata ka en e lek mar medo pesano nikech sani ok ofile mondo mi wamama oyud pesa ma ginyalo timo go ohala, vijana oyud pesa ma ginyalo timo go ohala mondo mi gijikinga giyud ni ginyalo timo ginyalo ji support gimoro amora ma gitimo ok gichun ni nyaka ndikgi tich nikech tich tich ok inyal ndik ji te ok nyal yudo tich. Yeah. Ang'e ni gik mang'eny ma ikwano to mano samoro nikech kinde waluongo odiochieng' machielo. Ong'e anena kiwuoyo talking about medo pesa no ginene. Ong'e anena wach mar devolution no bende proposal ne nitiere. En e BBI to bende pod en gima nie pachi. Pesa ma inyalo med ne wards. Ang'o ma bende inyalo wacho wach mar pesa wadwa ni wachiek e point no. Ang'e ni BBI ok odhi through. Yes. BBI ne dhi kete automatic ni pesa mabiro e ward nyaka bed mang'eny. Ward fund. To sani devolution chik ma wan go sani wacho ni 15% mabiro e counties. To 15% ni pod ok otamo national government. An akwayo government mamalo maduong' ni onge bende chik matamogi medo pesa ni. Pod ginyalo mede mobed more than 15%. To an gima anyalo wacho ni ko ayudo thuolo 2022 machak aduogo e ofis en mobilize my fellow MCAs mondo wa come up gi legislation ma compel the governor gi allocating funds e grassroot. Ang'e ni sani entie kendo to pok obedo e chik nikech pod gitime illegally. Nikech anyalo paro kane an e MCA 2013 an ema ne come up gi legislation mar Ward Development Fund. Yes. To ne tamo governor kaka onyalo implement nikech en chik ma kodhi kucho to budget controller kete ang'o? E question mark. To sani en ni sama biro oseyieri nyaka igo mbaka gi wetegi ma bende oyier. Ni to an lekna en ma. To be unyalo konya mondo lekna ni obed chik mondo okony oganda. Ang'e ni nikech time to ang'e ni wayudo kinde joma manyien kendo ma wuoyo weche mathoth en wach wuo king'iyo kamera ni iwuo gi janyalenda wach kura wach ID kitieko godo bende. Erokamano, erokamano ne jonyalenda bi duto gi Kisumu County. An pod akwayou mana kaka James Were, wuoyi matin mosetimo to pod timo. Ni pod an gi lek mar duogo kendo mar manyo kom mar MCA ma Nyalenda B. Uneno tijega manatimo kane an e ofis. Pod akwayo ni nderni kata ndara maduong' mane a Dunga to ne ng'ado Boy to ne dhi nyaka e flyover. Pod an gi lek ni pod adwa nogere kendo obed lam mondo mi okonywa. Sani ineno kiwuotho e along Dunga, Nduga Road tineno ka nitiere gik matimore, wendni timore, nyiso ni ndara okelo ber. To pod achako akwayou ni an adwa nariw wi ogendini ma Nyalenda kanyakla mondo wabed kaka oganda. Nikech sama wabedo kaka oganda to dwaro marwa mwadwa notimnwa kaka jo, kaka oganda bedo mayot ne sirikal matiyo madhi bedo mar county. Omiyo agonu erokamano, pod akwayou ni ka time ochopo to upara kaka James Were. Erokamano mano ne twak e weche manyien kendo ne wan kanyo gi mheshimiwa James Oyugi Were odwaro komno kochopo yiero mege manyien kendo nosebedo kane giyawo wach devolution gi magichako tiyo kanyo. Erokamano ahinya ng'en wabiro tudore kendo yo manyien weche mathoth ahinya. Erokamano ahinya nyinga Jesse Omolo.